Wachake gi picha ma William oro. Wacha. Picha no en picha maber kabisa. Penj ama assessment oken tho gi kuo. Oken tho gi kuo. Nyathi onengo odhi e penj kong'eyo ni oken tho gi kuo. Makata ko odhi maber to ko bi tho pod obiro dak. Koro wach mar rito penj ma jonyuol puonje jomoko dwa konyo nyithindo ama kwalo nyithindo penj oken wach maber. Koro picha no onengo bed puonj maber ne jopiny, ne joramogi kata ne Kenya mangima ni penj oken tho gi kuo. Wawe nyithindo timatima penj e yo mowinjore kendo gi kue maonge wasiwasi. To koro assessment en wach maber, en wach maber mokelnwa e somo ka, oken penj. Assessment en gima nyathi osebedo ka timo. Ma penj ni kata ka gitime en gima ong'eyo moko pandi. Gin gik ma gisebedo ka gitimo. Koro assessment ber ngech omiyowa gima nyathi osebedo ka timo to kendo oketo nyathi kuma owinjore. Ing'eni penj mane timo chon cha ama mitimo sani KCSE ni en penj moro mane nyaki kale kokidag e ngima ni, nyaki kale oneni ni ng'at moro ma mowinjore odage piny ka kendo nochikore gi weche tich ni nyaka itime kokiyud tich mo maber. But sani assessment mitimo ni en assessment, en penj moro, en assessment mamiyo nyathi donjo kuma wiyo kete. Emomiyo koro jonyuol ber ka golo wasiwasi, ber ka golo wasiwasi e chunygi, giwe nyithindo tim penj ni. Nyathi biro donjo kuma owinjore kode. Nyathi biro yudo skills ma biro miye en owuon otimo tije kende ma kata ok ondike to biro timo tije. Koro jonyuol kik ne ni nyithindo kok okalo assessment ni oginya dak, gibiro dak kendo gibiro dak maber. Kata ko oloso ute, kata ko gedo, tich moro amora motimo obiro time maber.